Sigano ndikore County Assembly Masia bedo County Assembly ne romo kwongo mar kalo andika ne romo mar BBI matero piny mar Kenya e referendum. Sama nochakore koda gi mosruok nodhi e somo paro mar japiny nochopo andika manoketi points 9 gige kuma geto mar mondo miket Kenya kumunego beni odhiye. Molo chopo mai County Assembly ne rabeno osebedo koda gi kwe gwenge makaluo to bende ne County Assembly ne ma speaker mare tiyo e tam mare mar ariyo. Sigana ondikore nyadek mane momiyo chenro nyiri mar Rameny County nyaka wachak gi County Assembly Masia live. Mheshimiwa George Okode kwa gombaka gi kale nadi chopo ka ina dikachiel to koda gi ber mage to kod richo ge kuma jomoko wacho ni entiere gi ng'iyo mage kokoso mago ne gidino ne giitni machiegni nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa poch gi pak to idhi nade? Erokamano jaduong'. Ukalo bokenero mar andekanero mar BBI. Unyalo wacho ni mairi onyisa ng'one sia County Assembly to gi luasi mar gini chalo nade jaduong'? Amukunga go erokamano wuot John kuom biro maru mondo ukaw pachwa ne jopiny mokanya chopo kae e yor mwaluone jomoko biro yudo wachno. Yes. Sia County Assembly ma en kite pile en ng'ama kwongo ga. King'iyo historia marwa kanwa chako wach moro mar People's President od bura ma Siaya ema nokwongo kadho kanokel gi jaod bura manosewewa Johannes San Diego. Yes. Noseoket chunye kumokwe kanyo cha wacho wuok wach mar punguza mzigo bende od bura ma Siaya manokwongo wuoye kano kwedo ripodno. Sani koro kane wach moro biro mar BBI od bura ma Siaya ema koro kendo kwongo puodhe to ok opodhe apodha mar kamano. Wan gi gik mang'eny mane wang'iyo. Nitie gik moko ariyo ma nyaka ing'e sama ikadho gino. Mokwongo ing'iyo berne kod rach mare, basi chak ing'iyo yore ma chik oketo mondo iluwego. Kadwa chako yore ma chik oketo mondo iluwego, chik owacho ni ka bil machalo kamacho biro to ikawe titere kuom jopiny, tikawo pach jopiny e gik mantie kanyogo. Koro wan watimo mano. Iboyudo kaka nwayudo chieng' wuok tich to tich ariyo wakete mbui yo mar website to wachak wakete gazette ariyo mar Nation kod Standard manyiso jopiny ni wan kaka od bura wabiro wuotho e gwenge meku chieng' tich ariyo manobet tarik 2 dwe mar 2 to umiwa pachu e wach BBI report ni kudwa ni mondo wakwede kata mondo wapuodhe. Sama nowacho mano kendo wachako dhi e reto mopogore opogore. Ne wan gi gima jo-Kizungu luongo ni presenter mention. Matiende ni sama jalendo dwa lando kata mana bari to duogo parun kapok alanda bari. Jood bura ma Siaya kwayo jopiny mondo gol pachgi e wach mar BBI nieri maloko chik ma wantiego. Mano nwatimo retewa maloko kuondege magwenga wage karibu 5 to gitime odiechieng' ne gitime ndalo 5 gitime kuom ndalo 7 kendo nwadhi nyaka mwaketo wach ni bende offices meke utema olong ni offices meke wards. Yes. Koro jopiny bende kelo pachgi. Mano nyiso ni chik moro amora miloso kata wach midwa twak e od bura ber ka jopiny omi pachgi. Mano nwaluwo yore mag chik. Yes. Koro kawuono ka wagoyo ombulu to nikech cha waloro waluongo ni special sitting. En bura nogo miluongo mar romo mar jomoyier mondo gitwage wach mantie miparo ni garaka monego beni tieko. Koro kawuono wabiro kwatieke to koro andiko gimiluongo ni certificate tabiro oro National Assembly kod Senate mamano waoro kawuono kinyne giyude. Bang' mano obiro dhi step moko ma president kawe IEBC kelo penjo ipuonjo jopiny goyo ombulu. Mana tieko wach ma procedure. Mheshimiwa adwani idhi duogo procedure kanya matin kech dana moro winji to wacho ni yawa moluor Okode nosekalo gine Siaya manyiso ni dhano osedhi pandam koso podi nyaka ngiduogi ler negi matin. Kata kamano nitiere jowinjo kiwinjo joka assemblies moko go kwan mar jumbe 2 inaneno kidwa kele mapiyo ahinya. Dibed ni man gima ne chano chon kata kane pok nokele nisechako loso gi ute fwambo gi eki nisechako loso gi ute ward managers gi ere kaka mano obedo jeno. Adwani mondo ji opoge public participation. Yes. Ma jood bura dwa kae pach jopiny kod public participation mar puonjo jopiny. Yes. Gima BBI en. Yes. Ibonono ni kani neno kinde mane loko chike 205 kod 2010. Yes. Nitie okang' moro ma IEBC doho nogo mochung' ne weche mag timo yiero biro kawo thuolo to kawo ji to ndiko to puonjo jogo gik ma onego bed ni goyo ombulu. Koro machi en civic education mibiro tim gi jogo gogo mopuonji mopuodhi mabotimo margi. Opogore gi mae ma od bura kawo pach jopiny to BBI muwinje wachoni
ma weche mantie BBI en 1 2 3 4 unanwa dwa kadhe koso wakadhe mano en kawo pach jopiny e gima nitie opogore gi kawo thuolo mar puonjo jopiny cha en iluonge ni buti kode mbele kacha kod dhi referendum ma jopiny go puonja kendo na wacho ni gini en ng'wekede IBC notimo mare task force notimo mare county assembly timo mare kisani then kendo parliament biro timo mare koro kendo IBC kendo biro kawe to tere ir jopiny koro ka jopiny biro timo mare gi mogik ma biro bedo goyo ombulu mibulo ni referendum koro mok en referendum. Yes, mheshimiwa nitiere oreya mora mane iweyo sama ichopo gini eri koso ni luwo oreya te mondo gobeni luwo mondo chop kama ikale bini eri nang'eyo ni gini wasiku nyarerego. Yes. Koro naneno ni nyaka luwo oreya duto ma sirikal ma chik oketo emomiyo kanobiro chik wacho ka ni kidwa miyo jopiny thuolo timiyogi gimoko ndalo 5 6 kata 7 ma ging'iyogo document. Public participation dwaro ni mokwongo inyiso jopiny kuma ginya yudo document mano nwanyiso jopiny nya yudo website nya yudo bura. Public participation dwaro ni miyo jopiny thuolo moromo mok tin ahinya nwamiyo gi ndalo 7 ka wawacho pile. Public participation dwaro ni item miyo jopiny thuolo mang'eny kuma degi yude wachni wan waketo gini e sub counties 6 manyiso ni ok nwadhi e sub county 1 kata waketo gini e county headquarters ne wawuotho kuondego duto. Public participation dwaro ni nyiso ji time sama gibiro biro ka gikelo pachgi. Public participation dwaro ni inyiso ji ni to ka gin gi pargi to gitero kanye. Mago duto waluwo. Koro waluwe makoro chopo kawuono kendo mabe chik wacho ni ok inya yala ko kae ken samolor nyaka iluongi ni special sitting mikete gazette mwadhi motere gazette mar serikal moluongo ni special sitting kawuono ma wabedogo koro ka chika waluwo oreya go duto. Ang'eyo ni jakom mar speakers tema Kenya kaeri mambanyang na pinje wach mara achiel kanyero to itimo maeri nikech in jatelo mar gi lead kod example gi dombogo koso ne chana ni itemo nyaka bed namba 1. Hold that thought live e chenro mari mar Rameny County Neroma County Masia County Assembly Masia County Neroma bende namba 1 mondo megi kalo bok ngiri kata line iri mar BBI molo chutho wacho ni chik mora ne giketo e kare seche gi kuma dano wuok e gima ne wacho ni slow but sure wachopo kamino mani fast but very sure to kod steady gidombogo ang'o matimore County Assembly Masia kachiel to kod jogo eko mosebedo ka kwedo gini to speaker wache nang'o. Mheshimiwa awe sama penje ni to timo maeri nikech idwani mondo mi itel kod example kaka jakom watimo mae nikech en tich monego wati ing'eni kilaw kode ibo penjo ni rito kode ano ka itime pia ahinya to ber nikech koro miyo utimo gik mamoko. Inachiel kuom yowuoth ma wacho ni gin okiwacho to ino kid kama loka inachiel kuom josiasa gi kuma nyalo wacho jotenjo siasa matende ka ing'iyo gigo eko mantiere BBI to gol weche gi kuma wacho tiere county assemblies mosiwo mondo me kwed gini wantiere koda gi Nandi wan kod Kericho wantiere koda gi governors machalo kaka governor Kibwana wantiere koda ka gi team mar Karua to kod David D ma wacho ni gin nyaka gidhie anti BBI campaign gini gi marach gini gi madhi bar piny Kenya iparo nade gino. Mokwongo demokrasia tiende ni sama gimoro timo nyaka ikri jomoko bro pengo to jomoko biro yiego jomoko biro beta e kor chiel kanyo gionge kuma gichungi ma en gino nogo ma en wach mag chike kendo weche mag kaka irito sirkal en wach mar siasa e wach mar siasa nyaka ji kaw decisions kuonde ji chung kuonde mopogore gima nyalo wacho ni kata joma sani koro go debe ne katiba ma wan go king'iyo gi mos kada luongo nyingegi ne gikwedo katiba ne kaniloso kendo ng'eny gik siasa gi sama ng'ato kwede to riambe iye ineno katiba machon kane joka kwede ne gikone katiba ne kikadho to devolution obiro to nyiso ni koriboga kwayo permit mondo idhi e county machielo mago ne miriambo ne giduogi wacho ni katiba ne kikadhe to nyiso ni kore nyala gol oyae kaka dwaro mago ne miriambo mi neno nyaka kanisa mukelo wichput ne kanisa kabisa nikech e weche siasa gi king'iye mos kata gima padri ni owacho okibi winjo to gima ja siasa mari motelo ni owacho tibro winjo koro nyiso ni en gino nogo mane nyaka luwa yo moluwo mar kisiasa
ji nyaka riamba iye. Yes. Abro chopo sama dwa nyisi ni ber mage man waneno mino wuoye gini. Kane jogi loko chikege ne giwacho weche moko ni gidwaro kwe mondo bedie. Yes. Bang' yiero. Ji osebedo ka wacho ni no wach mano ok yadh koko bang' yiero. Nikech koko mabiro bang' yiero en nikech ng'ato ne otimo yiero yo morochre. Tadwa wacho ni kata obedo mano ing'eni yore mag kata thiedho tuo kata mana tuo mar ayaki miwacho. Yes. Ok en gi yo achiel mitiyo. Inyalo wach ni tigira boyonga, Yes. inyalo wach ni tegri kabisa kod terruok, inyalo wach ni weche ma pimri. Yes. To konyiso ni kitema achiel to ni kori tieko te. Tiko makaduro te. Wan wawacho ni kapo nono ni ng'at manigo ne ombulu to ombulu gore maber. Yes. To oyombe kata gombulu matin. Yes. To en e sirkal koro mano kwe chunyi matin. Mana kaka kineno devolution kako chalo, kineno kata kind lweny mane nitie kinde mane pod onge devolution kod sama koro devolution ne nitie bang' yiero, ibono ni beda ni wan gi county governments. Yes. Nomiyo jomoko ineno kata kane Kisumu kucha professor bedo gi vest to ringo gi ji nokwalo ombulu to godhiambo to kono kikumuk ndara. Yes. Kiny waduoguru wachakuru kendo. Koro ji giko koro giwacho anyway gikwalowa lakini wan gi sirkandwa ka. Yes. Koro gibed gi margi kuyo. Ng'ato nyalo koni ket county ni eba rit county na. Okelo kwe piny matin. Yes. Weche moko nitie weche mag nyocha uneno ka kod doho nowacho ni mondo National Assembly mondo koro bano dhi dala nikech mine weche mag 2 kuom 3 gi onge bunge kaka dwarre. Yes. BBI ne temo keto thuolo mondo joma mine omi gwelo makare mamiyo bunge dhi bedo gi wach joma mine kaka dwarre od bura. Joma ong'ol Yes. osebedo kako koko pile ni sami igwalogi e ute bura to ng'ato gwelo mana osiepne kata ng'ama nitie bath dalane to ok migi thuolo mondo gichokre kaka joma ong'ol mondo gigo mbaka mondo ginene ng'ano monego giyier. Sani gini koro keto thuolo ni joma ong'ol urado kiun tegi ni un mek jachamano to urado kiun to ung'iru ugoru kogno to uyiero ng'ato mane demokrasi. Wach yudhe wacho kar pile ni wada mondo migi pesa wada mondo migi tije. E BBI ka koro kete ni joma yudhe nigi kamison mamargi magi bende giwache weche gigoeko to chako nyisgi ni kichako kambi mari kapod ng'ama tin. Yes. To osuru moko nitie moko idhi chulo. Yes. Mago mi thuolo mar mondo idongri mapiyo. Yes. Mano gin go. Yes. Kiduogo ng'iyo weche kendo kata meke koko mantie counties. Iwinjo ka BBI kacho keto ni sani inyalo bedo kin governor to yieni ratiro mar yiero MCA mondo bede cabinet mari. Yes. Mano kelo kwe moro nikech ing'eyo sama governor ni kocha to od bura ni koni. Yes. Temi wacho ga wach moro ni 1 to gin. Yes. Koro koko moko bede mang'eny. To sama jaod bura ni ka to odhi ka governor kucho duogo koni. Yes. Iyudo ka winjruok bedo machiegni. County assemblies kung'iyo kinde moko chien ka wasebedo Kenya kae kumiyudo kata ni governor odhi ochungo ni county assembly kod pesa. Magi gimano timore Machakos nwaneno. Yes. Koro sani autonomy mar county assemblies oketi. Magi be gidhi beda gi pesa margi gi account margi. Yes. Magin koro sama audit biro ng'iyogi to ok ng'igi e yo moro ni pod gigo chong gi piny executive kocha. King'iyo pesa mabiro counties. Yes. BBI wacho ni sani koro atamalo 35 Yes. bobiro county. Yes. To nyicha ne en atamalo 15. Yes. Joma fuambo weche mawacho weche monge korgi go wacho ni ka koro 15 nyochop bi. Koro 30 dibi. Gini ok en kwano mar 15 kod 30. Yes. En atamalo mag mwandu mag piny. Yes. Achiel nigi atamalo. Achiel 10 be nigi atamalo. Bilion nigi atamalo. Omiyo kik ing'iye ni 15 nyochop bi. Ng'iye ni manyocha biro nen atamalo 15 kuom 100. Mheshimiwa, ilero gik mathoth kendo amoro ahinya ni japiny medo winjo moko ma kata samoro ne ok donje ite ahinya. To ng'ato koro gonye mheshimiwa gi luoro makende. Ne kano nyisa ni mondo mi ami oduma par tatuoni oduma par gi kemi kata samoro 7 kende. Kwakete gi dhok manyak mogik. To odoko miya chik moro kendi korano koro chak miya mheshimiwa oduma 20. Ere kaka diri manyalo bedo ni paro chaguro chiwo ta par ne okanyal chiwo. Kwang'eyo ni Kenya bedo dhier makata mano boke manyoro ne yango dhier ne romo wat Kenya tire godo.
mak mano kanye ero live chiro mari mar Rameny County Mheshimiwa George Okode speaker mar County Assembly ma Siaya na nyisi ni Siaya County Assembly ondiko sigana nyadide kaka Siaya County Assembly nero mosebedo gi kwe nyaka ne chakre telo nero ma devolution donji bende ene County Assembly nero ma speaker mare ni tam mare mar ariyo bende County Assembly nero ma kawuono ni no kalo kanyero bok nero kata na line nero mar BBI mokwongo ne County Assembly state en bende ene jakom mar Assemblies Forum di bende en telo matelo mbele kaka jomoko lu bangilini by example gidombo koso ma ke tipo ni rimalo tibi ni gini en mar bangire ma chokende BBI di tiko mibadhe nadi weche mag pesa udina ni pesa gi kocho mwalo kairi e chendu niri mar Rameny County nyinga en Haron Utino. Chendo mari mar Rameny County wendo doche makawuono ne walimo Siaya County to nikech Siaya County Assembly obedo assembly nero mokwongo e pinyu nagi kaeri kendo mokwongo Kenya mangima mar kalo boke ni eri mar line ero mar BBI mageto matero piny mar Kenya niri e referendum molo chupo en oboke maber te koso tire ngikruok moro masamoro en godo. Mheshimiwa Speaker we samana pinyu nero mar Manyonge Onyisa na miya par yok na mite. Koro dogo ng'ia chik na mi 20 donge ni Kenya bilo dier. En adieri na tamalo 35 ni biro pinje do. Kara chike mabiro keto biro losi. Koro mage fungo wach mawuoye. Yes. Pok iwinjo ching ma county government. Oloro nok no ayudo pesa. Yes. Wach ni yani oken kamano. Iwacho ni yani kapo ni serikal nyocha choko siling 10. Yes. Serikal ma Nairobi. To nyocha ni wacho nega ni dong kod 85. Yes. Ta 15 kele county. Sani kori nyise ni yani e 10 michoko no dong kod 65 kel 35 e counties. Mane ka king'yo gino. Yes. Koro wach moro ni nyocha 15 kubini oa kanye nikech gima timore en ni serikal nyocha kelo pesni to serikal ni choko sumu koko ke. Yes. King'iyo mos chakre nyaka nene kine moro ji ne fungo wach moro kabe moko donji. Yes. An ng'en na sebedo nyaka gavana makojolo. Ji ne fungo wach ni ka higo rumo kokitiyo gi pesa to pesa dog. Mano wacha. Pesa ka higo rumo kokitiyo go titimo gino ni rolo. Yes. Pesa cha duoge higa machielo. Yes. Kata sani inyalo ni sani governors biro go kota counties wacho poke miwa pesa wate. Yes. To giko financial year. Yes. Poke minyo na mawacho ni dong gi change wa. Niso ni pesa mitiyo go mimo kitiyo go ka. Yes. Itero gi higa machielo. Tiro di tiyo e budget machielo. Koro en wacha. Tadwa ni ng'eni pesa minjo wacho gano. Yes. Nitie nyaka moko mabe county solo kende. Iluongo ni on cess revenue. Yes. Dine beri kama ni dikuri winjo ka sama higa lokre. To governors katiel assemblies chung wacho ni sirikal ingi gopo mar pesa machalo kama. To giwach gan bisega fwenye gono ndara moro chak los to chak chule ochul kata mana tamalo 50 to higa loko. Yes. To higa manyien ok dwar pesa moro kendo kamoro. Yeah. Pesa nogo ni emibo timne rollover. Mano ket chande machak do. Emo chako biro. Yes. To chako tiyo. Emo me yudo ka ingeni nyalo kata dhi e hotel kawuono wacho hotel to wacho na ipuro ndara kawuono. Yes. To chieng' motiek gere ndara no. Yes. Ma contractor okelo certificate mondo chule. Yes. En tarik 30 juma auchiel. Ingeni ka certificate obiro kor kidwa kwa pesa. Nyiso ni sami dhi loko higa cha. Yes. Ng'ani pok no chulo. To pesa ne tok ni onge. Pesa ne nitie. Ka koro ji odhi higa manyien titimo gino ni supplementary. Ikaw budget mar county. Ibo neno ka nitie gik mokete higa ni to gik moket e higa mokadho mok notim. To pesa gi kata ne ng'ato kokwayo. Tiketo.
koro onge gimoro ni pesa ati ni pesa no kukel mago wach mifumo mane momiyo wakili kae nikech ing'e ni ilere kenge iwacho ni turo mabonje mondo mi ng'ato owinje yo makare. An napenji penjo moro mheshimiwa, jok maping BBI bende nitiere gimoro kata achiel magiwacho adieri koso magiwacho te nyalo bedo fumo wach? Ada wacho kama ni jok mapingo gik BBI inyalo keto gi categories mopogore. Yes. Nitie ng'ama kawo gima nitie to loke ataro. Kuom ranyisi, ng'ato wacho ni wach mar ombudsman. Ombudsman en gimoro mani e doho koro bedo commission moro mbele kacha. Makapo ni neno ni judge oko ong'ado ni bura ng'aya. Tichake dhie kende appeal. Ochako ng'i gino manyien kendo ng'adi ni ng'aya. Kori nyalo wuok kanyo tidhi commission mamalo cha. Tinyiso ni wakindegi jomin wachgi jogo winjore ong'ado na gini ng'aya. Ng'iye gini manyien. To wach ng'ama tele commission cha bedo ng'ama ok en ng'ama wakili. Koro jogi loke kama ni ing'eyo ni kikelo ng'ama ok wakili e gini. Koro idwa donjri e weche mag ang'ono mag doho. We will ni bede serikal te nitie gi ng'ama ng'iyogi. Ka in bad serikal kata mana mar county assembly ng'ama yier gombolo nitie recall clause, nitie ng'ama nyalo luongi, nitie EACC, nitie DCI. Ka in bad serikal kata mar executive nitie assembly ng'i. To niko chopo ka doho ka to ng'ato dwaro ni mondo doho ong'ire mana kende. To tiyo ng'ire kende nadi kiwinjo ka jakom mar Justice and Legal Affairs wacho ni en police. To kapo nono mapo useneno kata uon ni sasa mitimo nonro moro amora momako police achiel kuom police to jatendo mar joma timo nonro en police to dhano ni manya wadwa to dhi to gan mani ng'eno loko gitataro. Mar ariyo jogi kelo timo no wacho gima onge. Onya wacho ni gini nonego bed ni kelo gimoro kata mana pesa moro ne joboda boda. Ing'eni BBI sama nobiro no kono ko bene wacho gima onge nikech nin gi ratiro chien kata mar kelo gima onge. Koro kikelo nisono wacho gima onge. To koro ng'eno chako kete ka gima gini ok ber nikech gimoro onge iye. We will ni in nin gi ratiro mar timo mana to kata mana macha kende. Kata sani in gi ratiro kineno ni inyalo tichak process manyien mar constitutional amendment mondo ipik gige chik. Moro be giwacho ma gima duong' mondo ng'e moro bende gibukre giwacho ni kokel kata tamalo 15 kata beach makoro dhi awards ni to iko ni abich mathis ruok ni to ne en gi ratiro mar kelo to kata kiwe mano we will ni kana beach ni ne onge ng'oma ne nitie. Mheshimiwa wapenji gimoro in king'iyo kaka nokawo paro mar jopiny process mar BBI nen kare koso nok en kare? Kawo piny kawo paro ni anadwa nyisi ni gima duong' e kawo paro ka en ga ni bendo mi thuolo nikech an awuon aseneno e bura ka mikete gazet ni mondo kiny wara duru Loak Primary School mondo miwa pacho to wakawo mafuta to waketo to ichulo ji to ji dhi kacha to kata ng'ato achiel kobiro koro sami dhi kanyo ng'ato bochung' wacho ni onge joma kawo pachgi. Tiji en miyo jopiny thuolo. Wach mar kawo pach jopiny e BBI ni no ber. Ok expect ni ji te no ng'weni chiwo pachgi. To thuolo mano chiwo ne gima duong'. Ok na ne ni giduto te nyaka ne chop kanyero mondo mi kawo pachgi kata kamano thuolo mano chiwo no en gima duong'. Ni kawo thuolo mari mo dhi golo pachi koso ni dong' chien. Chieng' moro achiel kende kosigana. Ibiro wacho ni nitiere wuoth mar loko piny Kenya koso ni onge wuoth mar loko piny Kenya. Mheshimiwa in speaker. To speaker ng'eyo ni ok pile ka pile ma jogi yire. Samoro bende gipogre par bende gibalo pogre. Be ineno ni Kenya kae jogi kuma kata pogre par gi BBI ate dwaro mondo mi ketgi kamoro achiel koso sipo kama riwruok ok nyal bedo kendo jalo. Ing'eyo siasa nitie fitina. And ka fitina nitie omi wacho gimoro ne debe. Nikech kochopo kama koro fitina osebet mang'eny. Kisama koro ng'ato puoch adier. Sama ng'ato koro giwo wach onge tiende mondo koro ji wach ni ji dwa sare ni nyaka bedi ma ji winjre ji te. Anyisi ni kati timana gi yo mane onge chieng' ma ji teno winjre. Aron BBI ni kata sani anyisi era winjo ke wacho ni MCA da mika grant. Owacho na mika grant. Kata migi milioni para pani mat koro makuru fuke u. Okawuondi
assemblies moko dhi lware. Pod Nyaka gi lware, moko dhi lware nikech ohero, moko dhi lware nikech padri margi mar kisiasa ok dware. Onyiso gi no loko. Koro mi onge gimoro manon lek maonge tiende ni ji biro bedo ji winjre nitie gima thego ji en debe. Jodhi dhi debe kapo nokadho okadhi. Kok okadho kik okadhi. To kik walek ni ji bo winjre ji te. En ketho sa. Okay. Mheshimiwa kiwuoyo kama to ng'at neno wuoyi mathuon ma ok ong'e gimomiyo kwe nigi assembly mari ma ji pok opogore paro nyaka nene to wuoyo mathuon kamano. Anyway, ka wacho weche gi mag mibadhi, bineno ka BBI odino rode te mag mibadhi mheshimiwa? Ok ada wacho wach mar dino rode. Ada wacho ni be nitie gima BBI timo e weche mag mibadhi. Yes. Madime koro waneni pogruok nitie gi chon. Kipenjo governors mang'eny kata kiseneno ji mang'eny ma kata kidero neno kata Sonko gi iwinjo ka ng'ato wacho ni yani kes mumiyani en kes ma 2013. Yes. Ang'o muywaye kod nyaka 2020. Koro iwinjo kata mana ka ng'ato kaka Senate Majority Leader iwinjo ko wacho ni an sani kor kipenja gik manatimo, gik mananyalo ne Nairobi County Government higni machien mokadho en nikech nandiko ne President barua. Sani BBI keto time limit ma en gima kare nikech ok idwa bedo ni jatelo ma ewi kar ka gimoro diere itieko ikia ni to gino gi kure ma kendi chaki dhi e tam moro idhi yiero mane gima opponents tiyo godo to koro gitimo moro marach miwacho ni step aside ni. Yes. Wawuonde ni ng'ato dwago kodi fitina to kelo ni kes moro matin to kaka idonjo kawuono ne to juma manyien okel ni ketisi ni step aside. Idwa step aside kuom higni 5 koro ka kot dodhi clear ni richo yonge godo okonya dak kamano. Gini oketo thuolo giket thuolo mitimo magara ken bank kata dweche 3 titieko wachno tidok itiji. Ng'ato ok dwa dhi e bur ken gi gik moko kanie wiye kapok nitieko. Yes. Jaduong' na penjo nero mar bende gik minyalo wacho kaka money issue rode gi kuma keto mano bende seduoko weche gi kuma gibadhi sedos achiel koda ka gi 2 million mabende MCs wacho jomoko wacho ni kuom ranyisi MPs gi kuma pingo wacho ni ma en pesa mochiw mondo megi bribe godo kama ichunge mheshimiwa pesa ni en gima nitiere ni MCs bodo ka grant koso ok gibe yude. Gima da wacho mokwongo ni wach mar ka grant no akarano. Ka grant ne gima no chakre 2013. Yes. Ka assemblies no biro koseyergi to giluongo president na Mombasa aparo ne wan kanyo kamoro ni Flamingo Hotel. Kane president ochako wuoyo ne ginyiso ker ni wan wadaro ka grant nikech wabunge yudo ka grant. Kane wapenjo wabunge kinde go tunu ka grant ne yudo nade giko ni mtoka ma anyiewo kaka jaod bura en mtoka ma tiyo go eng'wech mag tijena maka chomo gi mtoka mamara kenda to biro tipiyo to medo kethore. Koro nikech atiyo gi pesa ni e yo mar tich mana kaka president nigi kata chase ka ten gi mtoka mariembe wajo moyier be mondo obed gi thuolo mar miwa mtoka ma watiyo go tich moyier wani. Koro assemblies no kwa pesa to kajoko president wacho no ke kara ka wabunge yude ube mondo yude to do moro ntie rather ntie commission no ni SRC Salary Remuneration Commission en modej gi weche ma en mo wacho ni ngamo yier en ngamo nego yud ber mane onego mi ango nego cham pesa di. Koro commission ne kineno ngano to ne luongo ni Serem. Koro Serem kora to ko kwanto ni MCS ng'eny ahinya pesa ni bo bedo pesa mang'eny. Koro nyiso president no ma ok nyalo koro ne ok jo yude. En wach manyocha gin ko nyaka sani ka gibiro to gocho ni uru ka grant. Koro awinje ne president ochiko gini kapo ne ka grant na wach karo bio los gi SRC mondo ne kapo ni dimiu tadwa wacho ni ka grant no ka grant assemblies migeratero e bwochik mondo tim gima gitimo yeye. Mheshimiwa king'iyo kamera ni retero ang'o minyalo wacho ni video kaka legacy mari jaduong' e tich mari wadong' higa achiel kende higa manyien dhano dhi yiero. Adwa wacho ni gisamo wuoyo ni gima aseneno ka omora tich matiyo nyasebedo ka kiplen mara kaka od bura wanyalo gwere kod executive kwanyiso ni gitim gima onego gitim to ok wawel wanyno dhi kuom jopiny. Wanyalo gore okone ni mae wariambo gini
to kod bugo rado to wakone ati jopinto nyaka tire. Wasebedo jok ma kata kwa kirre pi, kata kwa bare gi mesa, kata gi kombe, okonyiso no kwa pogre paro. Omido ka wane yeka, to wanya pogre paro. To watime yo moro ma ng'at moro man oko neno ni magi joma yier. Nikech iwacho ga chike mwantiego mag leadership and integrity, wacho ni samo yieri ni jatelo, to nego beni kiti chalo gitendi mero, timbe ni chalo gitendi mero. Mano aseneno ka osebedo maber. Pok wanindo gi executive nyaka wanchiel, be pok wabare gi tonge ma piny okethre. Mano aparo ni gima ber na mondo gik moko duto. Yena munda penjo moro kar wi piro. Assembly mari ole pi. Opogyo ga koko mar pi mipuko kada mana dhongo yo kada mana jok modong molonyo la mono timbe achiel kuom county assemblies mawa. Ing'wako mutu joge ma ka giwuoyo to gima jo migoyo lo. Koso telo mari ma ka wuoyo kod gide. Magi joma yiero gombulu, magi joma dongo, magi joma ndika. Ng'amondiki ok inyal mako ng'ute. Nikech kimako ng'ute to mano riembi e tich. Nyiso ni watiyo atiya gi gombaka to kod gima wacho ni keto lane mari ni. Ng'ato keto mna lane mare. Onge malis gin dondruok mang'eny. Wacho ni gini tiche moro watiyo atiya to watieko tijni to waruma oko. In jatelo mar speakers e Kenya mangima to counties makalumo kude masamoro waneno ka koko moko bebe. Bisega bedo piny mesomo gire ko jadwo kaka kwe mar dirisia. Ingene ano tija kendi loso gi county assemblies mamoko. Wanyalo gombaka ke wan ka dio romo dio luongre gi gore mbaka. But okan ngama danga wache ni an man gi formula mar kwe. Ng'ato tema kian samoro be mana kaka ber ne gin bende. Gima duong' ni e koko no te. To pod gitiya tiya. Aron gima duong' ni koko no te pod gitiya tiya oloso ka won dala kendo oloso ka jatelo mar speakers ate makenya kairi. Mano ka jero migosi jojo kode live e chino mari mar Ameny County kwa menyo county ni Masia county assembly ni Masia molo chuto chige mag bibia berne to koda garach mare. An bina puonje na mathoth ahinya. Nitiere gik moko mose wachi ma ok ne kare ma in iwuon ka thuru mari mondo mi call mondo mi kama idhi kete BBI ko chopo kimero mare fana dawachi ni pochi gi pak ne county assembly Masia awacho ga pile ne kaber nyako koni beto karach binoche da kiko bere jo fwambo giko mana masama richo kende e kawa oendere pochi gi pak ne county assembly Masia kom kwe kachien ko da gitiyo da japeni speaker idi manyo MP so governor so idede komkere jeno Odan speaker. Odan speaker county assembly Masia mano kanyero duoko nero migolo kod migosi jojo kode speaker county assembly Masia ro kamano kum kede tipo ni eri Malulu TV elo cameraman maga Elisafan kachiel to koda ka gi Jesse Omonte kod senior producer Zeru Babel kachiel kod team Malulu TV ero kamano nya komichino niri obedo kare nyinga en Harun Otieno. Asante sana.